Gokinyi kendo nyakora mogia jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar duond rawere mbakoromo odiochieng' makawuono. Wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak marwa. Kata kamano adwani wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Mombasa noloso kotudore kod thuon wach mwatwak e odiochieng' makawuono. Wawinjane monde. Ani luonga no Tieno Isaya aja piny ma Mombasa ka asedaka kuom higni 10. Koro giparo nan gi penjo no kuoma to rach. Nikech number 1, ka ng'ato manyo pese onge kuma yudo pesa no. Onge kaka oyudo pesa no. Kako da konyo jopiny gi pesa no mano wachne. Ok inyal limit ng'ato mar his finance. Ka ana da chung MCA ka dora tigi milion 10 mano pesa na ok amayo ng'ato. As long as there's no any justification amayo ng'ato pesa anya tigo de kaka dwaro. Koro adwa na kete gi jo IBC owegi na landa kila ng'ato digi pesa ne kaka dwaro. Ka jopiny oparo ni ng'ato kwalo pesa kikelo facts on board. Kudhi court watiyo gi facts ok yesi. Koro kata ke MCA watiyo gi milion 100. Oro ko bozo tigi pesa ne. Dogoro konyo piny. En man ka jenda ne kidwa tiyo gi siling 1,000 mano mari ng'ama otami. An gi nyinga iluonga ni Felix Manase. An jatend rowere ma Mombasa kae. Wach mar pesa mokel mar limit kata mathin midhi tigo. Samoro yudo ni ng'ato onge go but en gi that influence. Onyalo lombo jopiny gi weche mowacho, onyalo lombo jopiny gi gik mosetimo e grassroots level. Koro wach mar biro mar pesa dhi mono gi yudo nafas nikech yudo ka en onge pesa to ng'at machielo nitiere manigi pesa mang'eny. Koro dhi yudo ka kata mondo mi oyudo tiko mar party gi samoro yudo ka gik mang'eny miwacho ga weche siasa samoro tiko inyiewo nikech pesa mochul. Wacho ni ti gi pesa mondo iyud pesa. Lakini kionge pesa, ng'ano ma onge pesa ok dhi yudo that ticket mondo buy for those kind of seats manitiere. Mar ariyo, shida mwadhi neno gi wach pesa ni. Sama jo IBC osegolo dok e it japiny, ma giwacho ni nitiere pesa, ma jo siasa nyaka bige ground mondo gitigo. Ng'ano madhi biro ka onge pesa, ok gidhi hero, ok gidhi gombo mondo giwinj wachne. The narrative mar pesa cha, dhi bedo ka ringe pachgi. To kodhi ogik nyaka kiwango makoro jogi dhi implement, makoro dhi kete ni it is a must mondo ibed gi pesa e kidonjo e siasa. To dhi geng'onwa wan youth mang'eny ma samoro pok wamanyo mondo wayud seats mwadhiye. Manyalo bedo MP, nyalo bedo mbunge, nyalo bedo gi gombo madhi laro kata president. Lakini iyudo ka 4.4 billion, an kata sani onge kata 100,000 manyalo ringo go mondo adhi avai kaka Felix Manase. Lakini nikech weche matimore mantiere mobiro mar pesa, dhi mono wadonjo kanyo. An gi nyinga iluonga ni The Beast from the East, kendo an jatend rowere Mombasa ka, kendo asebedo be president, kendo an chairman mar vugu moro iluongo ni VAR. Lakini wach cost limit ma IBC ogolo, aneno ni en gi advantage gi disadvantage. Mokwongo, kaka youth mantie ka, aneno kata ni limit, the maximum limit moketno ng'eny kabisa. Because for example, kaka president, limit ne wach ni 4.4 billion. To king'iyo president salary ne en 1.5 million per month. Meaning kigo 1.5 times 12 months, iyudo ni per year president salary ne yudo 18 million. Kigo for the 5 years is 90 million. To kata kiwacho kata ka en service kata ngo, ok en logical. Tiyo gi 90 million, tiyo gi 4.4 billion, and then what you get even in return as a person, ke self-care be key, and 90 million. Okay, gimoro ma figure madonjo maber. Secondly, advantage kendo makelo mar limit ni. Odhi kobedo strictly enforced maber. To odhi reduce influence mobiro e Kenya kae mar money politics, buying of voters. Kendo ka IBC okete maber, to wabro kel kaka youth, moro ma youth believe ni